Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Oyawre kendo nyakoro mga jwang kamar moro ma untie okinyi niri maket kod maendi mana bang' ng'iyo nonro geko mag oboke mago biro timre pacho kaendi kanyakla koda pinje maoko. Waneno kaka piny oru nyakoro mga jwang wara kikendo e Color TV tielo nieri mar adek kendo mogik kanyo wabedo kod twage go eko ma opogore opogore mabende puonjo japiny e weche go eko ma opogore opogore. Uwinjo ni kaunti ni Roma Mabei sani koro apisi ni mar jalup gavana koro ni nono bang' ka migosi Oyugi Magwanga koro gwe tao. Kendo koro wene jakom mar duond buch siasa gi Sami mondo mi koro tata kaunti no nyakoro mga jwang mago moko kuom weche mabende wang'iyo. Piny oru nade kamoro amora ma untiere nyakoro mga jwang, koth nyidho koso oyo, usewuok udhi e puothe koso joma dhi e wira be koro osewuok kodhi e wira. Wantie ka koda mheshimiwa Sami Onyango, ine Sami 001 mheshimiwa ka utuloni mondi mose joka nyalam samoro bagowa in Sami Onyango 001 koso 001 chato moro. Erokamano do akwongo arwako jowinjo marwa e chino ma kawuono. Erokamano. Kendo ageno gi chiwo maber kako bende wachiwo maber. Ani luonga ni Sami Onyango. Sami 001 chato seneta. Oh, en moro kendo. En moro ka en bar ji mang'eny paro ga ne nan. Nine 001. 001. Oh. Erokamano. Piny runade, town runade, an ng'e na mondo ka sa 10 nantie ka ok ang'e koda nyidho mo ne nitie gokinyi. Town chalo nade? Erokamano adoyo. Town ochiew. Ng'e ka wan railways ng'e wan gi masira ma jomakowa. Pole. Koro chakre nyoro pok wanindo. Koro ruto ru maber. Nitie nyidho. Koro nyidho yudo ka wan wanoko. Wapango kaka nyithiwa go mondo oket oik maber. Onge shida moro amora gi kwe makare. Yie mondo mi wachiw puoch gi pak ne jo Kisumu, jo Kondele, nyo waneno ka ne urwako welo maber. Ji nitie kwe, nyudhi dala mos, uywago nyithindo, uchungo osiepu maber. Apani macha ne en kido maber. Nyaka sama wuoye ni pok aneno ng'ama ne otimo gima rach, unless ni nukawo muumo, to kata kamano puoch gi pak ne jo Kondele. Nyaneno picha kowuok Kondele ka ridre Onga City, Mwalo. What do you think? Abaka utuloni maber. Mara gono jowa erokamano nikech adoyo nitie gimoro ma kotimre ka ng'ato olalo nyithindo 4. Correct. Kata kidwa golo kokono. Idwa kokono idwaro ang'o? Wirach. Ijaneko. So ne en gima nomako piny mangima. Correct. Mfako mako Kenya mzima, mako Nyanza mzima. Koro ji nowuok oko te mondo orwak nyithindogo. Okay. Mang'ama ne nyalo kelo koko e kind ji. Mano en adui mar jopiny. Correct. Kendo jowang'isogi ni liel ni en liel ma very emotional. True. Very emotional nikech kichego kinyi kaka paro ni in janyuol kaka wan kuno janyuol. Yes. Sepedho nyithindo higni kata na 10 gi wiye. To all of a sudden nyithindo gi otho. Ina nawa. Sigo ni sim ni kwa ambaka kamoro gosiepeni. Tigo ni sim ting'ado dala kae nyithindo. Wach moro tie kama gwenyo. Ka nyithindo go donji pi. En little emotional ma kata ng'at ma nyalo kelo fujo kata ng'at ma nyalo kelo siasa moro amora. Nikech kata example kidhi ile chendwa go siasa idwa wacho ang'o. Correct. Idwa kwaya ngon ke ng'ato nyithindo 4 ni sanduku. Idhi ngiso gini mondo kata koro an example ka dhi mondo giyiera kendo. Giyiera to ng'ato nigi lit. Kon die ne wawacho ni wagolo siasa e liel cha. Correct. Kinde ndati go mos mari kinda go erokamano na leaders ma mang'eny kich chadhi. Leaders from party leader marwa. Yes. Oburo ginga. No contribute. Okay. By the way. That's good. Te kabisa ji te no contribute kendo ne gidhi ngata dhi kendo kata riko ma sisi kwa sisi. Ji te ne matin moyudo imedo go kamano do wachung' motegno. Correct. Gi felo no eno sipna kabisa. Koro kiwa siasa. Felix ni hapa ni eno jana ma samoro bano mana Barsa timo mana mare e kado yudi gima do kitemesa. Kaka na ng'ingi na neno kweth mago jende ma no biro chung' kode osiepe mo wuotho ge pap kae ni Sami. Gima nya wacho ni yalo ni we walos osiepe. Yes. Osiepe bed kada kiwuothe piny ni. Walos osiepe ma kata kiny kama siro maki. Tinya neno osiepe ne kidwa ng'eyo ni Felix njana go osiepe. Yes. Iseneno kanya kancha masira timre joma osedhi dalano. Exactly. Ji te joma siasa mopogre kata joma dwaro MPs gi, joma dwaro governors gi, joma dwaro MCs, joma dwaro ang'o women reps mopogre to ne ben no ok ong'iyo gi ji. No wuotho marach. Utengana go ngana. Emisa mora ngiso jowa gi ni siasa ticket personal makinyi gono kama giro moro maki. Ok nyalo romo gi Sami kata gadoyo. Ngisa moro siasa bede mina no pogre mane paro.
lakini kikobet godhiambo wanya bet piny omadho nyuka. To jomoko ng'eny samoro kawe ma life and death. Ting'eyo sasa kitu romo. Correct. Kirango ka Felix is a good example. Joma dwaro bunge gite, bed swaga, bed oda, bed dume, bed bobsio, bed sijinga girado kanyo. Yeah, gavana wan gi pimaroro, wan go jienda, wan gango nek dite. Iparo ne Ben Felix go sesa moro mar personal che dong jidako dhi. So nana ngane mangata, gimono kikibi. Koro mane obed gi sesa mar uso sera. Ok sesa mar ne kana ngata do to koro en ngata do en ko. Koro agon jo dala wairo kamano jo Railways Ward. Kenda kwayo samo gokinyi sani puro mro rwako welo, wabiuru gi kwe, warwako welo maber, wa miel Felix kwe moromo. Then modong mabolo kajo dala. Chito chalo nade mheshimiwa. Brief wani upange nango kadano. Nyasaye ben try kaka Nyasaye. Yeah, wapang madano ni wan ge enough security. Yes. Kendo wan ge yagu yude wate. Wangsa no wadwan welo mobiro te. Warwako welo. By side kama. From sani just bil chako donjo. Weno chako donjo nyoro. Okay. Koro sani by gimoro saa 4 chako program. Wadwan gimoro bare ne ko wije kanisa gimoro bare saa 8:30. Wach makanyo wati. Makanyo rumo. Kendo wacho jo sasa bene siasa kanyo be koro sasa manono. Kibiro be ywagwa. Kini sadaka ni moro gol. Kini gi jimido wuoyogo. To mi thuolo ntie kanyo wan kemoro kudu primary. Ntie pa maduong' kanya koro nyalo kawo jogi go tidhi wuoyogo. To kama wane gi liel machina ng'wono to. Manyiso ni aino kudu primary. Wewe dala no chiegni gi mwalo. En yo Kasarani kocha. Kasarani kala kudho ne to wiye malo kanyo ne mentie. Okay. Koro an gima konyo walwa jidala wani kiko keli siasa liel ni. En liel me emotional. Ma kala na wuon kaka jakanyo. Ano kapara ganti gima de wacha. Adhi narwako welo. Then kwa tieko. Maybe King so joneno wani to kawang oganda dhi e chung kod jaduong' Felix moko kuom jotelo ma wageno ni nyalo chopo kanyo oting'o ng'awa gere asa moro se wuoyogo igana lielo kusoleji lielo kusoleji but we expect ni jotelo madeng mang'eny dhi biro kaka Jackson biro wang'en moko dhi biro kendo koro wan wacho ni warwako welo mango biro no te ngata gimoro amora modwaro kada dwaro MP kada dwaro governor dwaro men rep dwaro bedo chief kada dwaro mang'o ubembi wadwan mondo waik nyithindo gi kwe ma joma paro ni no dhi kethre no jachien dhi Nyasaye dhi kudo wigi ni jachien ashindwe. Exactly. Koro rwako jite regardless ni dwaro ang'o wadhi mi support kirwako tirwaki maber tidonjo to mi kom tibet kano mi thuolo mar muso ji timuso ji to waweni jo kanisa thuolo to wadhi wako nyithindo 4 ki. Sami ang'o minyalo nyiso ojende kata jotelo ma samoro wuotho go jende ma wasega an kod in wasechopo wasebedo ge buche mane wachopo chon kendo wabet bang' dakika matin Sami biro gi ji hunji e Prado to jogi chapa budho kabisa ma kendo ngum wuok e podium ka wadembre machal nade ing'eni sasa mawatiza ni upogre do sasa machon wana sasa ma wan gi jenzi to jenzi gi ko nyala avoid to chike avoid gi ng'eny so wan na kaka wa accommodate gi to gibe ka uso kodwa no obuye discipline akwa dhi function makama to bele bedago order ke okwanyal tamo gin gi function to sani gini majority yeah kora na kwa gibiro kwa na kaka example sani kora wadhi alien kaka moro example mar Felix ni hizo zanga dina ingine wadhi alien wadhi function mar siasa wadwan wabedo orderly wadwan kik wadhi ni koro ng'ato do shida kore kidwa go koko samora adhi ating kama madogo koko nyingi to ngacha dipanga cha winja ngoko mwenye ndoni ndeja koro en na jenzi ko nyalo gola out sadolo win bogi jude okanyalo golo gi ng'eny en an accommodate gi to wamigi order ni ka mae kama ne walo ero kamano wantie kod geno ni nyakolo mga jong chino maket kod mago wang ne dhi nyime e yo makare mana kaka mheshimiwa Sami pimo kanyakla kod welo duto mang ne yore ik maket kod mano wan bende kaka od fo mar Kala TV wasingo ni wang wago touch kanyo e chung koda wuodwa kendo mar biro neno ni weche mag kuro odhi nyime e yono ero makare nyakolo mga jong Sami Railways dhi nade ko rekod weche mag liel ero kamano Railways dhi maber weche maber en one time koso two time ing'eni gik motimo ka gik mitimo development ok nyal timo gi one time na ko bebe two time imi ka neno ka president be ywak mondo miya two time nikech kada rom no ko ger gi odiochieng' achiel en process let's start it this way kane in mana jawala mago chumbu ne Railways kacha Jwakali
to ni bedo kod lek mar bedo MCA. Yes. Lerna jokanyanam ni kane imako ich mar bedo MCA kata mjumbe matin ni. Ang'o manodhiri? To be ineno ka gik manodhiri go imako go lai motegno. Erokamano. Anyalo wacho ni so far wasebedo 3 years e office. To 3 years maber. Yes. Ndio wasotimo gik mane kana bedo na dwaro MCA. Ngina timo johala timo la jua kali. Yes. Tabo ne se cover jua kali kuonde mang'eny. Masa moro ni gimoro timre. Tido ka mudho nitie mana kaka chopo onge. Sani as we speak almost entire jua kali kumwae waketo lights, floodlights. Matin liel kamora mora. Mara ariyo man go kod janeno ne moro ni nitie keto bunga. I think we were bunga ero. Bunga pa mbuta. Mbona en kama ne minego uso mbuta nyaka late to nego uso mudho. Kanyo ne taya onge sanita nitie. Then en kama open mabende no kubedo fenced. Sani en fenced gi gate. Okay. Maka gilo to gigine. So we have done a lot. Kidhi kata kudho mwadhi en wan gilieni. Yes. Kana adonjo kudho no ingeni siditi den devolve. Yes. Kana adonjo nitie classroom mar ECD mano chager 10 years ago. Ne pokuru mbua tieko. Masani nyithindo tie class madhi. Ni dhiro serikal county ma Kisumu. Boge. Allocate ni gimoro. Boge allocate ni gimoro. Kanyo be kudho no. Ne nitie nyithindo ne nyithi ECD ne riwo chogo nyithi primary. Okay. But it's very dangerous. Yes. As we speak, ani kal kuro kaguono kijini cha. Ani go wangi. Yes. Kanyo nitie choma ber mogero nyithindo masani gidhi. Kikalo matin kidhi imana hiyo bonga kanyo kuno Kasarani. Yes. Nitie kuonde moko accessory ne moko ne onge. Tika moro kanyo ko leko yo kandara madhi Catholic Church, yes. Madhi rock, ro madhi kosani. By the way, ndara no kana dhi lemo kanyo kakwa kora. Na promise gin kadonjo. Tadhi kilo yo madonjo giango, kese ke nentie mtaro mora waya. Okay. Mane kuonge ikalo koro ne ido ka ng'ama na mtoka kata pikipiki nok nyal donjo. Mondo dhi kanisa. As we speak, ndaran kanyo kendo jo kanisa dhi lemo kanyo ka. Abigi gari. Kata sani kidhi lemo kapo ni lemo kanyo. Kaka Sunday one function moro Catholic Obunga. Bi kanyi ka ba bodo kandara nitie. Okay. Keso no mbele matin. Ndiga moro nko yowe. Kalois. Kalese be mai Kasarani kanyo. Bende ne onge accessibility sani nitie. Kidhi Obunga ECD. Okay. Be nitie ECD mino chak gere. Be ne pokorumo. Be no atiko sani tino nitie yie. Kidhi malo kanya kwana. Ngenye ne railway tingo jaga malo kanya kwana. Correct. Wana gi hall ma nyocha jiwora wona chani function apa ni ne. Yes. Jiwona hall on kanya kor kacho center ne en gima no juwang. Watimo renovation sani maber masani kata kon function wang. Mar railways ko cha kwa dhima moreso nya. Wana gi hall maro matingo ji over 300 gi compound maber. Be watimo renovation. Waseloso kimang'any kibiro jua kali. Kidhi nya wait example. Wanki wan congested dispensary. Yes. Wan go bunga kende. Yes. Mari chieth. No, I make sure ni wamedo dispensary kin kech wachama president wacho ni oyude man swell me public nyabida as we speak dispensary mbele nene phase 1 phase 2 no ben contract next week doke site mondo tieko bendo yawe kidhi okore ka onya darabs. Yes. No atimo ne dispensary renovation maber waketo ne waiting bay maber masani en maber kicha kidhi malo St Paul tie Asango dispensary ne onge cho ne jotuo dhi. Okay. Samo as we speak no wasogero nicho bacho nitie. Kendo kanyo be ni mudho to en wi got mali bungu. Wamie floodlight. Okay. Masani kanyo liel. Kidhi utino nyaka mon pi bentie kanyo dispensary kanyo. Mon lugo nyaka utieno. So wasitimo gimang'anya doyo. Yes. Ma kwachako kwano. To kidhi kata naka moron BBI. Ng'enge BBI moro jo kali piny. Ne gionge taya. Sani gin gi taya. BBI kanyo ne onge cho. Sani gin gi cho. So we have done a lot. Gimang'e ni jo iwago ntitara moro ma Utokuru complex kan. Kumecha mera chaka mabagacha. Ndara no chon ne loso kamarang. To kaka na los chiro cha. Pino biro sani koro dene chita luo kanyo. Koro njo ena gimoro 300 meters. Nyocha ka jo sito biro to engineer oyudo ne 13 million mondo kete ka Bruce. Okay. Koro dimo ni phase 1. Phase 1 from enko tok chiro nyaka ndara moro kanyo at 6.5. Wadhi kiro ne ka bro bole ateke ne kalbat matin. Koro next. Koro tutama wacho cha. Okay. Koro next budget. Kendo another money what in mbele. Somebody else can do that. Dungen ki plan mini michake minyaki tiek. Koro kwa diko mano. Kwa diko mano. Okay. Tuwadhi make sure ni gima atimo make sure kala sango weni.
nitie taya moro monego bed ni next week kondakta dhi e Jua Kali iluongo Ramogi Group kelo gi taya. At the same time nitie chocho moko ma Jua Kali be kaka moro nitie ma Uganda mano osebedo wach no rach. What do you mean Uganda? Uganda nitie Jua Kali nitie kwa ngwen obedi timo irrigation. Railways mecho kwa Uganda. Koro gitaje moko be otho kata kuma dhi ndiko mono pija base otho kuro ndiko ne matache thon gitaje ngeno wane mo maintain floodlight. Wakero ni budget wadhi loso maro pija no timo ro St Paul malo then moro nitie manyara rap mbe no tho. Wadhi loso. Koro one program ngai samo goini be basa benje onge. Basa duogo kata nzi wachiwo forms. Nicho mau basari ni nge wach court mane ngata dhi court ni kado kone kochi basari. Koro ne yodo ne keso rumo bajo binyane gobino chiwo basari. Koro sani jo chiwo basari mo explain kod woke mondo jopiny okonyre. Okay. Wasetiyo. 3 years. Mi setieko. Doko mango. Dong poko tiko te. Dong asengisi modong poko timo. Na ikona mana wache nini? Wadwa ni kamora mora railways wano liel. Wadwa ji te yud health centers. Wasisha kwa chiel. Kata Jua Kali gobino kelo moro. So pod wan gi mang'eny monego bed watimo. Karo moiga makiny ma 2027 ka wadhi yiero maduong'. Ang'o ma idwa keto ne jopiny monego bed ni koro gigoni ne ombulu? Donge ni agenda gima duong' mar dok en ang'o? Donge ni ki koyieri donge jo yiero wa 2022. Donge jo piny dhi timo mamak. Ni kumo joma waseyiero kar railways gi gisitimo mag in beti mag kanja president wacho ni sani dhi timo kingi jo piny. Yes. Kwa dho sene wasetimo ma wadok timo ma. Ineno ka inyalo yudo max marom nade? So far 65%. Kidwa ni dhi tim gimoro 35 au 40 gadi. Odong. Ingeno kunya yudo 100%. Kata bedo mana 15%. Dengan 6% sani ene yo ni iluongo ni meeting expectation. Sani ngene say approach. As approach. Kwa dongo na meeting. Kazi chipo man kada exceeding. Then tika. Jua Kali dhi nade? So far Jua Kali dhi maber. Koso ni bedo mheshimiwa miwe ti. Jua Kali kata sani ma monde dingina ane johala. Emi kada ngene mheshimiwa gen gima temporary. Okay. To Jua Kali chata en permanent. Yes. Koro en kuma nyaka dhi pile. Kada kapoka biro irika. Kuma wuok Ni konge yao dhodi. Kacha kabiro. Kaka yao kacha. Yes. Kenda moro ni chon. Ibe sebuto kapok ibiro kava Jua Kali no wang donge. Dong no match no luongo every now and then. Match ne wuok ne siasa ni kitama ko dhi maandamano to polisi lawa to gigo tia gas to wango gikwa. Ngesa ni wane broad based government. Koro wane government. Koro government konyala andamane government. Mugo joka. Okwago gi, onorwako gi. Unotika mora chiel. To ni ubana ichaga. Jomage. Kenya Linda Mwananchi. Linda Mwananchi don't you DM. Linda Mwananchi ndio Poro gogi. Wana wange tako mara wango. What's happening with them by the way? Honestly speaking, ngoma timo recording. Gibe gin mana gidoro right ni. Ingeni baba Raila mondo dinga the late. No kilo demokrasia ma adoyo wacho mare, sam wacho mare. Ngamachielo wacho mare. At the end of the day wabire masawate. To wacho ni yie wacho nango tini wacho nango. Ere kuma dekgi. Ere manyatiro kombele. So wanyalo ka mari matin, tariwo kumara matin, tariwo macha matin, tuwadhi kombe. Fine. Leave alone national politics. Pimno ni Kisumu County dinade sami. Une mauntiere une executive kusune una legislation. Une legislation. Yes. Unjedi. 1G47. Kore urege mobedu nominated and everything. Yes. The elected 35, nominated 12, but all were not here. Correct. Magin oversight. Legislation, representation. Yes. Most people doesn't know these things. Ingani kimo nyowane onego tim public awareness DJMC. Kinyoro kasa moro japiny duaro expect nyagi memsi kunego tim. Apar mane ma inyo. But you're the one lying to them on this thing. Maybe samoro kwa manyo koro ya moro gibat. Kwase yerwa. Onego beni japiny ngene MC ko yati manganga. Sami, I had a friend of mine here. Ma wacho ni odwa ne jothurgo yiere. Odwa dhi gero primary school moro chande. Mano kutije MCA. Donge koro angise ni gim inyo gini. Ni samoro inini ko an ko yera. Taditi mango. Let me ask you a question, Sam. Primary example. Primary NTG national government. Exactly. Mano mjumbe. Mano mjumbe. MCA kunyalo gero primary. Wano yen wagero ECDs. Let me ask you. GTVETs. King isa ni abro biro empower group. Obedu women or youth group. Are you being honest? Maybe anyalo be honest manaka tiku pesa na.
but onge pesa midhi minute do ini hapa ni ngech by the time ingene MCA Kami, doyo Yes. MCA control onge pesa me MCA Exactly. control That I apart from ing'eyo kata budget mwatimogi we just jopiny dhi public participation gi propose want jo mana wa make sure gima jopiny propose gi kalo ka gisekalo kata kwa implement joma implement en executive exactly because I implement one of them oversight mana kati chorumo do mwananchi know that mwananchi dingene ko project to kote mwananchi ko project maber be kuwuoye mano ok mi modi bele marach tichamo koro ge mwananchi kian ni the oversight chakre seche ma project usirumo mama wuonga manoka who is doing this oversight you as because in moyieri kod japiny Yeah. waduto te kwa ng'watsia mwanga emo miyo kaka sani example railways an magira muna timo oversight to oversight ngi chakre nango ko mi adoyo no ger odni to mi wacho ni omiya location mar gero na 5 million yes nyaka odni rum okoyie na timo ni oversight ka oni poko rumo gisabro wuoyi makia ikijabu wuoyi makia tendo ka saa moja piny ng'ato chako gedo to sichako gomba osechako gomba ji pila ni oger marach jo tim mana marach emi wan gima gobilo gon PMC marango project yes to report ni ma secretary mar gen ward admin an koro ka gino serumo kore ka complaints ka koro gibiki wana ngene ne one ko bedo the Disney adi oketa ariyo ang'o momiyo koro mane ma samoro inyo wan kijodo ka samoro ngado samoro mi project kata samoro ndara to kodhi otimo reason men mong'eyo wuon ng'en ka ka be weche ng'eny samoro ok chulgi apana ma ting'eyo no I don't know that tell me ng'eny chudo yudo ka samoro kao time kuyudo ka joma ng'eny samoro ng'ato ne pok otimo ka koro kao contract kose kao contract to odhi yudo ka samoro kodhi e loan bango tamre mi loan ing'eno wa project japiny ing'eno ng'eno MC okao pesa ko yudo ka mane gima hinyo wani the MCS offices mane chakre ka project usirumo okada mori mikore tena statement to darani for sometimes by the way dara no me adoyo and this company adoyo and Color TV company to chopo news report me or report ade na statement kore ka jo committee mo chung ni that department luonge to ndara ngodo luongo contractor na ando na tiyo pesa no rem to kadwa de mbele kanya mawe okay chula uru na setimo do you know where your governor is kama don't take sumu okonene to na nyuru ne wanka I said did you nyuru ne wan gavana people are complaining ni ola bongeo bifano ngeo anapara ni ingene on gavana ni tiba ingene wan gavana matimo transition another way koro changamo se switch off koro samoro gik mang'eny timo DG weni DG momiyo ng'ana bedo gi DPD ne ki wana marwani onge DPD marwani ki onge ti onge nyake manya program midonje but gavana gi DPD mako onge to DG ka okare timone iparo ni en the right thing mondo mi olal kamano koso pachi masoba to kono beno lal ke jopiny ko yieri to ben gi neni to the question en ni be otimo duty ne gasa gavana mane gimo ne wangi ok lal mare ingen lal to jopiny wacho ng'ani olal according to in kaka example sani ko kaka wacho na lal ng'ano jono ingen sa mitindo lal ingen ko yiero ne wena timo kata samoro jalot no yiera joma mboga kora na wuotho kuro pile ni kina amoso ogidwaro development manyalo konyo gi ndara mag nyalo luwo kaka sani example kidhi obunga ti bridge moro musechenda pani sibi nyalo moko ni cover nyaka kaka moko dhi mandamano na waya bridge awaya mita bridge no lose gi regime no kalmo no waonge to no golosi maber yes koro sani gima thaga ena waya bridge kata sani ne budget no kene budget 6 million no lose maber monego beni en ose lande en procurement ko japinyo nego beni mane mag ng'endo bridge mane wagoye koko ne be lose okay to jomoko yudo ka samoro joma mingi luongo Sangwenya ene ma samoro koko yudi who are those guys Sangwenya en joma gin joma support samoro siasa koko yudi ado yin kanya ngani to kiyudre okay koro mane ma social media gi moko be ber moko be informwa but moko tiyo kode yo marach okay good apani idwoko maber kotende koda bedo ni governor samoro lingre matin achiel but ko onge to executive otiyo en gi CCMs en gi chief officers en directors en DG lema bonge manyalo chungi governor onge but that reminds me un kod liel another liel uito waziri waziri Rimba what did you say anabakelo akawa na mus maran family maro Rimba wasitiyo kode maber ingena atno wan kara kawane legislation wing to wan gimoro achiel wan kan government of Kisumu koro wabito kulik koro amano be akelo kuyo mara makende ni joka julu
kibe gin jirandwa bende be ngeno rimba be kendo enor Kanyakwa no bende jomoro liel ki koro chako lilo moro kendo ka jo Kanyakwa jo railways noro bende otho koro wakendo chiwo kuyo mwan waziri mondo bende gi family mare asayo mi kuyo makende mondo bende onindi moywe mane yo mwadhe wate. It's okay. Sami I forgot na doga penjo moro ma sensitive maybe if you allow me to nkech ne report manyosa ringo nyoro koten record oduge family ja matento then wadhi nyime report monyo wuok ma okwanya yango ni nitie liel moro manyocha kuwuok e wiliel achiel ni mara sorry mara it rumors so en adier ang muse winjo mar Felix do emangisi ne adoyo liel cha liel ma very emotional so jo matiyo samoro ma jo social media ge samoro tiyo social media yo marach yes kawuono ka ana ido liel example kawuono kada we kada nyithinda ng'wen kada ben na nyathi achiel correct to winjo ruma moro kuoma to kada na poka yiko aparo ne verify en gima late fact checking fact checking kapo post especially what so to en gima late tisene ga mbui no ngane ogine anan kuro wanye kene ngane ngane to yango ini ngama ne to magara ne ikia mari ini ngadu ngemari ikimara ne juma jikie kada ino siep na to kire kada ba ke mari ko ere ka na andanga danga dinda wache ni na zela no mara do yoto mara ni juma sensitive mangado inyalo nge wadwa nyalo nyamino to kinyalo nge mara mano gadier tek mundi nge unless ilunga chimu unless ntela wuoth koro anangiso jowane Felix Dial go through a lot yes kikwa bedu na post moko man verified wapele social media moni akene yudango akene yudu likes akene yudu views then after konye kora dwa ngisi nana kanyo nyoro maguru masma to kate be nigi ntie en family manyalo wacho kate be nitie correct as so far as I'm concerned to magumriam to kapo nitie wacho kapo nitie mo to family correct okay ti ngata ngata no eno se kao ni kanu siepni kana no moro ma wacho ngano siepni ne gdigolo len ana no video no Felix siepni to wacho ni seche mo digolo nyithin Felix to kendo on the way somebody had an accident you know mare ni nyithi auchielo to ingeno kelo perception moro marach yes kada ni jo piny to ango matimre ngani nyithi da ngono to mare akiana ngota ko to ibano ngaro paro nango no paro ingeni go the conclusion kada yuna moro beyond kada beng bangani abedo usibe mangeny to no kanyal verify nikech I'm not a family spokesman correct I'm just a friend I'm only just MC of the and a member of your ward I'm a member of my ward moko danga wachi na ng'eyo mang'eny ahinya to en usiep na ndiyo correct to okay kiwango manyalo ng'enya kamare mako gine koro anya wacho rumors propaganda mapoko bedo verified especially kana nge shida kikwa post social media correct yeah hapa ni manoni kare kendo winjore nya koda mga John mana kako lere koda mheshimiwa Sami hapa mana dunge ni okin 001 ni Sami onya SGR obade SGR na kesha ni assembly yoga je mukulungi ni SGR mano kechin men kareru nyinga no mia gusipra moro kabisa ilungo ni jakabonya pa ni ng'e emno chaka ni Sami yango SGR standard gauge railway because of the railway thing. So nyinga makora sebedo koro mane yani koro Sami 01 Sami SGR koro SGR na koro SGR ne would differentiate King yo county assembly mountain cha awinjo ka jopiny ng'e thoth ge wacho ni slogan moro ntie mano wa Migori sani oringa pani piny Kenya ka mang'eny sana Kaluo mane mheshimiwa Nyamita ogolo kala ogosip na mochilo umbogo mauna yako ni bahai jadi mugona ge bae mino ka jopiny gona ung'eny made dala igen di dala nya penye ma ung'e ni Sami ba di dala nya sai mo ngara sama wo ngena dala indala koro dala de ma wuke kabiru jwa kali koro wa kiwaja no bae okudhi buoga so long as nya Sami ngima gima duonge ngima kome ngima to ing'e kumeyoda ng'e jokale meyoda koro ngara kinya bi dala ma dhi pile to gima dhi tho gima duong' Nyasaye kome mangima tijni be tijwani en tij miluongo ni anja wacho mang'eny ni calling yes pesa ne thin I know pesa ne kabisa pesa moro ng'ano pok obiro ka
inyalo wacho te kibiro makoro ko miss sleep. Yes. Wacho na donje ngo. Koro en tich makibiro tijni kikibiro Sami, are you also Sangwenyas? MCS. Ingene Sangwenya lura ni Sangwenya yumane. So level pogre rang'iny Sangwenya. Inya wena ng'wen level mopogre. Samora ba ka ng'ato miya bacha kami. Yake be miyo ng'ato. Ng'ama ngo moromo onge. What do you regret being an MCA number 1? Number 2 I don't regret any at least gik moko mana gombo mondo chimora atimo. Okay. Me ni japiny. So I don't regret. Gimana mondo Nyasaye umiyi. Ingene kidhire lwes wadwa ni almost 15,000. To ine ma Nyasaye umiyi favor no. Correct. Ere inyalo regret favor. This is a favor. Ma an kuma abo bedo grateful ne jori lwes wadwa gi Nyasaye nyaka chieng' mora tho. Correct. Ere kaka feel ga samoro kudhi kamoro to jopiny are demanding much from you. In ing'eri, Yes. ing'eyo fuki ing'e ka in, to gino kidwa understanding. Maketi kanye. Ingen mano kete ne japiny kaka wacho ni japiny onge gi information ni tijwa ni is a calling. Pesa onge. But I don't think I expect ni kidhi. In fact I expect ni iro ka samoro kada The fact ni mheshimiwa no kende. ino samoro doyo wanyisi. Yes. Ino kara sane ino samoro iro ngado kata ko wacho ni kicho ngado wacho no baiko. Kara samoro ngado kunzi one time. Okay ni ogimiti mongo. No sikwa ni gimatimo. Mono bela timo. Asikwa ni. En samoro gasi ni no rumo. To go ni sim ni jatelo gasi no rumo. En ngendo do gas. No, let me. Binya monda mi example. Yazna. Good. Tinyise ni yonge go. En okinyise ni yonge go. O believe ni go. Kanye kumeno samoro chikon to betri. Samoro timna gima kama chulna rent. Example. Timna ngo. Koro mage makelo gi kaina go. Koro japiny expect makelo bai. Makelo bai ni. Koro japiny expect ni kaka wane MCS pesa samoro kaka wane ongeta pesa. Mane makelo kech kaka se wacho ni gikia ni wayuda ngo to watima ngo. Mane ma hinyo. Tika joma ng'any medo msara mwingi MCA. Good. Lodo kada ikangene do mayenga. Let me ask you a question, Sami. I know ni chulo na gas is not your responsibility. Or chulo na rent. Yes. But when you bedo siepe, let's be sober. When you bedo friends, ma kan gi wachta nyago jone Sami. Yes. En kama. Timna kama. What's the difference there? The difference is nitie friendship ma friendship. Mo one friend. To ndijo moko ma friendship no rwake siasa. Nene koro ko kimiye to koro kino siepni. Makikwera doyo ni na unge go. Mano koro Sami koro ni sungre, Sami uchaji, Sami one time. Tengo mugiwa. Chieng mami. Yes. Tabe. Moya. Koro nitie siep. Friendship ma friendship. Don't you political friendship? You know, there is sober friendship. Yes. But I think me and most of the time Karo Muga Kodu. Yes. They almost rega mosa. Do ini Ini mo di through. Ing'eyo gima wadhi through. You know kasa moro ng'ato friendship mari muri ukode en gima imiye. To gima nyiso jowan ni lost friendship magada kiny gi kodhi bende nyaka chieng'. Kata kawuono ka tam moro. Ok abi nyaka chieng' ma wen ng'ato. Lost friendship moro ma kata kiny ka gimoro timi kaka wacho ni cha. To ng'ato nyalo biro iri. You know kasa moro ng'ato kuchi gokinyi ka giro jowage. Kujuki yan in Sam. Before we take a break, maybe if I ask, my mommy or samoro unenyiwa heshimiwa ok Maximbe. Because to me, before you answer, ala onge mheshimiwa magochonega mok Maximba. Si ino agora ando mara ngina mako kanya johala ke samoro ko kamako samoro anyiyo gimoro. Yes. Samoro be kakora ni studio ni. Dongo kanya mako sibi ngi singi sana ka Simba silent. Yes. Ngado dhigo chona ka. To wacho na kamako ngo kamako simbi. Idongi ngin ka wan go ina san ka wuna ka kamako simbi. Koro mane me ngado samoro ngato ngi yore moro kaka wan samoro kwana simbi loki kamako simbi. Correct, true. Simbi wan from Tuesday, Wednesday, Thursday. Nyoro ne wane meeting ko digi waziri badi. Kaja di makisi. Tukwa kambara to chakwa dhi kendo kumbadi nyaka kendo. Rally. Chakwa dhi awasi. Yes. Di maxim. Ko loka samoro emi wan go officers. An go officer ward man manager. Kanti tiki moro mendo wacho na to ke yuda. Di office manyo mheshimiwa tawacho kama manager kan manya be yuda. Koro gima yudo kelo weche gi. Samoro ngado mako gini. Koro samoro ngado maxim no kodwa. Samoro nika moro mwa responsibility mine miya gi japiny. Me japiny omiye. Ema samoro miyo samoro sani okano timo nade. Okano kala sani ka jawda gocho kanya mako. Anya vene. Ijize miya rules. Mabinda ng'eyo. No kinya biso imaka ngono si. Ngad mano gocho na sani. Odhi wacho jomoko no gono simu kamako. Dongiyo ka ji gocho simu. Yes. Koro mano is
mani makilo en responsibility mimi wasa moro ilo ka ina day kanyoro from kinyi kwa kanyo thika governor kwa governor thika minister kwa minister chako thika ndawasi ka duwa taka bieli ya kidingi ni to uchopo nadi we being in a bit ano maybe it want to relax ibesa morogo simba ma kwa sababu mogo yo kwa sababu we will moke doko mogote correct yeah kama na nyama shimiwa wadwa ni wapenjo machielo en ni to otanda mubete koda Sirkand County ma Kisumu mano gavana Nyong'o kod Owili gi ji otanda no ubete nyaka karanga winjo ni Kisumu un gi kwe udak gi kwe throughout okange koda ma bro kelo dongruok to faction mar siasa mane mise donje un jo ngawa ka ngawa mago hobro dwoko nyaka Mugajwang thuolo machok kiyiena to wamodho pi wadani wakaw yo machok ka waduogo to Mheshimiwa Sami Opimo ni to enose oringo gi nga ngwech makinyi ni to gavana Nyong'o ba winjo ni koro gibet ga beta kitanda gin koro gitine jopiny nyaka Mugajwang wamodho pi machok waduogo nyaka Sami ler wachiel ari adek kapok waluge. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Macheni kendo nyakora Mugajwang kamoro moro maintiano no kasaringo malich mokalo migosi Sami be kona ni monego be nodhi rwako welo eliel mwalo kocha koro kangwa di malacha inya kik wende chopi yud ka wuon dala onge nyakora Mugajwang. Sami ne wambeko kendo nwa yudo kwa wacho ni to une kitanda kod governor kuso ingeni gima nyaka ji understand namba chiel ni bende kitanda ne tin nang'o wan ng'eno no wacho ni pod watiyo to watiyo gi mabana wacho ni tika wacho ni to bedo piny to loso ok no bedo assembly mogo ma ji ne gore ka
Odwaro ne wabedo piny. Kisumu ko go ruwe igni moko machien pucho. Wan pok wagore. Third assembly pok wagore. Kacha ne unuonge. Kacha ne waonge. Wan biro assembly makoro nti brains. Sami. Yes, mwafili ne wijo. No, you have to withdraw. Aya. Don't brains and ne. Yo kanonge brain. Brain, again brain. Niti brain ma ok ma santi ma wisdom ngato ko di school. Okay. Ok tek so ok ne brain so mi school. True. Timo ko mibiro gabira ne. Wan ne wa winjire ne ka wan gi shida. Kata kona mshida kata gi CCM moro. To diri gavana ngiso gavana ni ngati ni. O kwarin kodo. Kwarin maber. Either uchenye amigole. Oko jono nyaki go koko. Ne gavana. Gigmina kwano gi. Social media kwano gi. Ne be no wan gavana be watimo gi. Ora ki watimo gi. Koro ngiso wan waloso peace, harmony mar tich. Speaker maro bedo pino ngiso jalawa. Adwara na assembly mantie kwe. Ok ma koche gokinyi. Wala ora gimini sama kama oraro mheshimiwa. Yes. Wazigine kama koro mane maje moko sekao. Jiero ni siasa bedo tension. The foundation molos maber. Maji osewinje kaka jitiyo. Tension bedo piny to jidhi mbele. To kata ji manyo sewile. Kata kirango CCM gi tim no gol mtu nyaka mose riemo okolan. I know. Yeah. To ngizo ne ben igen jeno believe na mondo gol ngado nyaka bed page. Wanyalo ngize ni wana doyo kawuono kwadwa. Gola gi kwe. Gavana. Adoyo ni kwa kelo project ko implement on time. Okimanye ngato mondo manyalo kawo kare. Mondo timbe nade? Orenwa project. An mani kwa gavana bere ko timo. Ko wan mabende watiyo go kwa nindo. Nenda kwa watiyo kwe. Mheshimiwa kowe kari kapod antie kari mi iywayo ni. Binti jo kuma miyo samoro luya chwerni. Mane. Kawa donje yiero ma 2027 ni madwa komi ni. Donge ni kata be komi na gole ngata. Ibidwa goli. Donge ni gibe kita matema golo ngata gola matek but gibe gintie. Why? Goli technical. Dong record mara ma setimo. Nyalo miyo. Ingeni gini is about service delivery. So far I've done my best. Gando bila juma mbiro ngani ben juma chungo last time. Okay. Ora ngene jo minyeyo. Anga capacity gi. Ngene ndinya go moko bima na go hobby. Ngene jo hobby mar chungo. True. En ora no ndiro nyenge kaka chala kaka koro. Ndi president ndi kan bona somo gazette nene karo chunga every election. Ucho jo president. Koro mago jok manitie. Ngene jok man go hobby mar chungo. Bora no chungo no nene no chungo. How much do you need to be an MC? And how much to be an MC? And I pay. How do you campaign? Pay. How do you campaign without money? Pay. Kikipana da penyi ni what is your network? I don't network. Network do mama javere go mo. Network da. Lakini ingeni yalo bedo pesa mang'eny. Gima timo chenye japinya ni yalo bedo pesa mang'eny kabisa. Hapa ni sebedo penye bisa na jumana pesa mapoko yiero. True. Na machenya bedo pesa to samoro kindi kija pesa samoro ka kibugo dhano be. Koro gima dunga nya penye ka en ground. Makata jibi galot ma bread. Alod beja kama donya alod beja kibedo. Bread benya kare. Alod beja kabedo. But gima duonga en wuok nya penye. Correct. Is there a faction midwa kao midwa rengo kata seka midwa rengo go koso podin independent? Angini ja chama mar ODM, that I know. Yes. To Kisumu County duong. Wantie joma dwaro governors madhi olo abich or thing auchiel. Ntie ngat mineno ka rembi ringo go maber. Ingeni ko faction. Ko lokri Petro do kwedo. Ingeni kibecho ni faction. To faction ngiso ni en ngat man mopo wan ngeni ka wan ten ODM mote. Correct. Joma dwaro governors gite gini ODM. To ntie osiep ngato be. Obed Ojienda, ODM, Obed Oron, ODM, Obed Nyakamami, ODM, Obed Willy, ODM, Obed Ngamawe, Obed Buyu, Obed Adoma, ODM, Obed bwana mambo yenyewe biro kano kaya. Bisa nene? Akia kado en ja ODM. Koro so long as nene ODM. ODM ema bo pegowa. Kose tim nomination. Dongi bo di nomination. Malu dia. Koro ka setimo nomination. Dogi makwano wa team nomination maber, transparent, ma pressure onge. Tukwayo ga pile. Wakwayo mondo team free and fair. Mago yombo sam tiyo be mole. Bobedo ga free. Wakwayo kata go gen free. To bed free. Obed free.
ingene shida ni masa moro inyo besa moro ki kalo ti wacho ni free to cream to you are no kin free but wakwayo ni mondo bet You people had set a goal ni in politics onge number 2. number 2 onge number 1 kado hivi na kura reo bado ni ugalo segi moro number 2 nyairo kumoro mondo kuro teni Number 2 ni bone kumikete. kumikete kada kilo so chik ose chimo number nyalo mingo moro kiro ka number reo samoro hivi na kada kura beach tingene isimu na yombo. Yeah, actually population is all equally the same. Is the same. So mano koro wano wane Koro as you as Sami ma MCA Marelways podu nywando jogi te kaka jo ODM pokin wacho ni anto kora dwa ringo go Willy adwa ringo go Ron anu sani so far an ero being honest ani ODM but sani kapoko di nomination an go Ron. Okay. And mineno ko diko di maber. Ene ma ok bread ene mo so na de loji meke maber gima ko yere governor to nyalo bet samu wen an go Ron to ka chieng ODM nomination maber bo yer ODM nomination maber ba gi mi wakati Ket kata Willy ket kata Orjian ko yombe yo maber ket kata nyaka mami ko yombe yo maber yes. I was support candidate Marudi macho ni party to party bazani ipati wakanya an go Ron be MP mara by the way correct ingente jema kiri ku MP mari MP ke man ge pesa do ingeno no ge pesa kada zani na mimi no kanga ne ndara mimi no thika Felix no kasa no ko pae ne be no wati ku MP mara do pae do da ko pae to kaka ne wakuwa ene wan gelia pandara tinga sitir se pandara maber mkara ingi di kurusani to kidi kalo maber koro MP mari nyakitigo maber koro mani gimo se konyowa koro anasebedo katiyo gi Ron maber kinala mun Nyasaye no be Nyasaye ko konye to di ene mo be ene mo dio win no mission maro DM be mo di ene no riembo jating dai mare jating dai maro Ron bana moro mamolo kachi yungu nga manyodhi ka keno bura nyauri ilo ngi ai pi mari nyauri akono riembe dongeni siasa jilokre okay samoro siasa ji ya samoro ne ngacho miedil maber better than moro samoro ne miye okay koro tingeni makini bekia yaro ka samoro kinyi be koro no samoro tiketo jago duga correct nurwake gi siasa no onge ngamigo lo koro duga donge irwaka okay then Ron be ngama chunyela en kada ki chonye kore ka buono kinyi gudhiambo duwe jago duga koro okay ngat moro marach mama kwa sisa boko make wach kuro ramo ni ulinda ground yes what is that linda ground nang donge ne wanyisi ground ni nango ina no ngane I want to disagree Martin kadwa ngi example according to kaka sama linda ground ina mwananchi ila ngujeni donc si linda ground linda mwananchi ndo maana to kile mwananchi linda ground ko ana no jogo biye ka mona chiete to make chama one very strong ke ko wachi ngato ka important mora ngane ni kadoyo korobe we need one another in this party. What do you mean? What do you say? Mheshimiwa Wanga needs Edwin. Yes, and Edwin needs Wanga. Yes. And Mheshimiwa Babu needs Wanga and Mheshimiwa Wanga needs Babu. I don't want to need Babu and we need Wanga and both. Orengo needs you and you need Orengo. Yes. I don't know. You are becoming more brilliant now. You know this. Bwana, but you don't want to say it. Don't say dear ni. Ingene kwa wacho ni. Kwa jago wacho ni kwa disagree ka uono. To adoyo de. Kala san dongi tiuka. To apakre ngo de ati. Dongi tiegi misekelo nkae. Value mkana wanu wangit kala ti minge chini. Kinyi kanyo gedwa goli. Okanyaka berange side ni mondi. Ne de kama to ne record moro moko be tikete yam. Tiwacho de na gijanel kama. Nakijitetea. Ana no feeling ni party Mbaba was a bit for 20 years. Yes. Through sacrifice. What we come ODM. Correct. Through sacrifice. Party Mbaba ni. Through consultation. Kelo Baba no jani consultation and concurrence no. Is the key. Awinjo ni jomose bedo gi machiegni gi Baba, sorry for cutting you short. Ni kanen gi paro mone odwa impose to be no nyawuondre no penjo ji. At the end of the day kada broad base ni mwantieni
baba no wuotho kuonde gi dong ni biro kawa nitie office governor kacha ka baba no biro ka penjo youth ango uneno nang so an samoro gimwa like party is just consultation and communication breakdown korido ka samoro ema inyuando kwa nyalo bedo consultation kaka kwatime maber from grassroots nyaka malo then awacho ni a party wani everyone is important Yes. regardless no wokure then what they fa kwa chako wacho ngane de adoyo be sa de odidong yedi. The aspirant for Kisumu Central Mheshimiwa Ouda. Nye wantie go Kisumu East. Lagumo. Yunji weche wacho. Maka mata na kata kapia apana moro the obo manyo public kwa ngono. Adoyo konyal bedo political boundary. Geno baba no se fight na both bedo tunyaka 9 years. Kodwaro freedom of speech and freedom of expression and freedom of association. Mheshimiwa Ouda ingeza moro crowd be nyalo carry away. So Mheshimiwa Ouda no yudo ka crowd bo carry away. Duong. Oneno ka nyiri ka goko kogo. Oido ga joka OTT golo gijan modhi carry away and the statement abwacho ni as a brother. Ingeno Ouda no wan. Kata gidala kocha. Ouda no wan kabisa. Ni Maka was reckless statement. Maka mabiro from a leader mano sebedo MP. Must be nyaka MCA. What do we expect from him? I should have just go and maybe watch around somewhere on the Vagokia. Then the other Correct. yes, Kitch. Okenya Chubanda. Karasan and Jared and MC Mary Lewis. Okenya is a don't keep Chumari Lewis. Niki beautiful. No, politics no. Man no can place bad. I don't be watch a mare. You may do Samu or gold Sam. Exactly. Samu me at Fuolo. Over watch ma. Your pinocchio my decide. Kwa chako kitu boundaries. Iparone kwa ngesani ko lonyi mwadhi goyo. Nikech kwa anti kwa rio kuseto ndwaro Ouda cha. To wan kaka ngisani wan jodi mwadhi gore kendwa. Exactly. Nikech babu kije luka mwanya lena. Dobe waka. Koro wadhi gore babu. Ako biro ka. To nyu dino ne. Seche moko ri babu. Dino ne okokalo yapo. Nyanya monde. Okay. Seche moko ri babu ni. Even kijande mage mudhi biro ga e function mwadhi gore go. Jodala u. Do yoluo. To jo ma maybe la jo ma Ouda wacho gi. Jo mage mudhi biro madhi go yogi babu. Mana je ntiu. Koro ngise no wadhi gore kendwa. Koro statement no an kuma no maybe na doge okie anya wacho kamano. Ke jo Ouda ngama setiyo mung'eyo. Kaka chik wacho sebedo MP, sebedo MCA, ng'e gima chik wacho gikaina go. So mago gik monego bed stopped. Wadwa ji manya kure yo makwe. To wan wawegi kik wagore kendwa. Babu wacho biabu Kisumu ko wacho mare. Koro mudhe moro dhi nindo weche guru. Jo wabe kubiro kanjo war Kisumu isya. Wacha marwa dong ne nurum sani ji koro naka. Exactly. Mane siasa. Koro mu tie kura. To jakura bengene ugone oru ga don ngaradi. Achi wacha na ana wiyo mar sam, wiyo mar adoyo. Anta wa misam ama wa miedo. Exactly. Mane siasa mane onego ben wa preach peace. Kigo preach violence. To violence mo preach ni ben wa preach against ourselves. Kijo wage wa joluo wate. Babo wino jaluo. Warengo chabe mena gavana mana masia waka. Mabe jaluo. Koro jorengo je dunja kigoyo jowadu. Don koro jangat magi. What do you mean usecha bedo more reckless? Hero wacho recklessness from Mheshimiwa Ouda. Usiepu moro be umiyo ga microphone. Mawuowa matek. Ilongo ni ngani? Ilongo ni Makam. Kikino gik mawacho. Akanya no par kanyal bedo courage manya wacho kenaka. Maka ingene kwa kedo DM kwa chako. Ngata golo ga microphone kanyo. Wadwoko DM to that level. To baba kuchi ukawuon. To nyado ga doke buru. No Sami. Gimo mi wacho kamano. Jama jagolo ga microphone gure. That's the Don't big jowage mamiye. But koro answer from onwards ane non kwa the functions. To nego rang ni joma dhi wuoyo, warang speakers madhi wuoyo. To dhi wachango. Kech ana paro linda ground ni wakaw kura, wakaw ID, wa register as party members. Exactly. Mene kaka kidhi assembly wakacha adoyo. Don't want 135 elected MCAs. Yes. Ariyo mamene mo waseme mo yiero gicha seme. Wan ni Central Moya ga Jumbo. Exactly. Kidhi Kisumu Central ka wan gi Pamelo yo gi Karen. Kidhi West wan gi Jennifer Bonyo. Yes, I know Jennifer. Magno ko mene mo campaign kabisa mondo yiergi. So jemi chako wacho ni mene gin koron for mene to succeed in anything. Chal mani nyaka wachi makami ko wacho katimre. What do you mean women?
to baba osebedo fight ka fight no women kata kirango third gender rule ma baba fight neni. Yes. En odwa ni mondo women obed empowered. Yes. Koro nyakwa luor women. To siasa be kidhi Ragumu opogore gi Central. Kacha nitie mama cho biro rally gi nyare, gi chiwuode, gi wuode, Nyithindo be ni kanyo. Nyithindo be ni kanyo. Timo jogi kaina ka. Iparo ni gin gi kaun pari ni chal nade. Koro ji kaka Magamu gini ka nitie kumiketo gie. I had a discussion. I think I liked what Millie Odhiambo said. Nyore Parliament Mamalo, and I think that's what you are trying to say. Ikonka kode. I support ni nyaka wa mimi ne oluor. Mine wa nyiri mati leadership. Ngena sana example kakoro example mara acting secretary general mara Omanyo. Catherine, yes. Omanyo donge. Yes. Ko wacho ne mondo ne Dennis Funa niko biro yire. Nto Otim kaka no wacho cha. Ni ka obuoge. Ene ko buoge. Nto bang to nende. Iparo ni mano bende dongo di min mama cha. Exactly. Odi min mama cha ni kada portion mo miecha. Eno mien kiche no timo ngato, no timo kon. To jema wacho no, to chairperson moro bende men mabende mama mati matek. Mama Gladys Wanga governor. Muzi dio matek kabisa madi party ni. Mok nend. Bo wacho kama nuzo mama chabe koro Wanga be koro governor Wanga bo chayo. Okay. Ni baby chairperson mo yelo ni. No yelo ni kiche no timo mo. Koro waluor mene. Correct. Ngiji wan mene ge monyuolo wa. Kane mene gi ongeda konyuolo. True. To mine besa ni wanajituma. Mimi Odhiambo dongo sichunge mpi dongo sembo mpi. Ngirore kendo motego. 15 years. Ngani wan go kama mheshimiwa Rosa kai dongo sibedo nyaka women rep. Sa dongo ni mpi west. Ngolo nyaka governor. Dongo sema na kochunga. Oyo onge kumana Marosa kana no bi nominated. Rosa no say here. To kana nominated nomination ibiro mna kiti matek ni party. Exactly. Quran statement maka I don't support. Nikika wajen maja ko Linda ground. To koro wamedo kethe. Waketho ground. Nikije message madinja piny. In koro one reckless. To wacho weche moko ma ok nyal weche moko nyal winjo kata gi nyathini kamoro achiel. Kata karo keso mu news wacho weche cha dongo ko donjo. Kaka samoro zamu kaka na koro yanyo rengo cha. No, you know, disagree with jatelo. I got there, I chop a function. Mokongo nangi about Linda ground ma Kisumu East. To now do kasi uketi na take a rest Martin. Ko na se plan ni by Saboro abro de kanyo because nangi communication gi jo communication mar Wanga. Koro giko na ne being ni gine guest by Saboro gi chopo. To plan change. Kara nitie bura moro mar delegates. E kane ga jidhi radi. Ko aneno ka bura mar delegate dhi nyiwa jogi chal no chaka chopo into Magamu penja ni ngini speech no bai. Oh, no one is mark mareno. But ko speech ne no se mark ma parli kade bene ni nene ngiro uchane live. But Magamu be age ni chabe sanu ngama duong. Yes. Ko be onego bed gi bura kende as odi mbunye do thuolo muor jomoko ma be we kode. Eno wuon ka ni patch to kware mengat. Pado kore mengat ibira bira tiwe kode. But eno wuon kich ngene gine ma party no gine mena gichako. Magamu be ngeno be ose struggle. Ena serious person. A serious person. Kendo bo ose again party. Ta ngene samoro gi kwa gibe big age. Samoro be gi mano lo muji chon ka samoro rumo. Koro ndandhu rumo. Manyo content. Koro manyo content manyien to koro manye marach. Gima wacho en ni en abed kode en wuon kata en wuon mobedo nego bed gi bura en wuon kende asa person. To wacho to ang'o miyo ka wuoyo tiyo gik moko ji wacho gik moko mopogore kuoma. Ang'o miyo alokra koro en wuon obed gi bura mondi mokwongo then osiepene mang'eyo mabe mowuotho go ang'eyo moko adwa luongo. Very senior members in the party. Bo ben kode piny koro kete in order. No. Josia no wacho ni mogo mane gimiye gi ngado. Mogo Josia ngado mo. But much was wrong. There's no way adoyo ma ngado mitich. Ingene tindich be ngene onge Kenya ka. An ngene ka ngene makam kono deka siya. Nyoro ka dino I didn't know. Nyoro kana ngene kara makam ndika tich. To yanyo jateni malich kamacha. Ji malo changa kubne bich. Mago kelinga linga. Ngada menyawe nyawa. Sekelo rengo ben gi family. Orengo is a senior person in this society and this country. Senior lawyer. Correct. Okenya chunga ti iyanye kamacha. Mara not mango. I think ni to beni nyaka nyithindo be watch gika. I think ni wana gi joma soba. Kechi iparo ni kata kapo ni Governor James Orengo owacho ni koro dwa dhi legally. Much defamation madanja. But so ban kech koro rango bong'eyo ni Magamu kotimo kamane ko nyalo ka jogo nene.
but nyaka obed gi order. Nyaka obed gi dambu. Nyaka namba achiel be kiwe siasa minyama luor mari mar wuon as a family man. Donge wan family. Correct, true. Ani nyithindo. True. Politics the other family. Koro mo kiwacho kuoma, wach ngina be an family min gono. And mind your family. And mind my family. Koro kiwacho kuoma wakale siasa, mako chako donjo ki family. Kech machado koro chala ngama koro kalo siasa. Nyithindo orengo nyithindo. True. Maybe ino nagi kwayo bin kicheje nyithindo kwayo. Ibana jo kado winjo nang. Okay, not right. Dok right, do ben right mare mondo wach pach gi miyo rach. Jo siabo decide 2027 ni wan orengo koro wamiyo ngato. Okay. Wacho ka gokinyi ni Josiaya kane wang'iyo boke. Josiaya un gi decision, unyatero gombo kudwaro, unyatero sijui ng'awa kudwaro. Were you in Siaya by the way? Last Linda ground was here. Nanti Siaya. You know kaka negative mama. No, but that's their right. You're paying. Ananeno ni ingine ngano maybe just Siaya, but angino kadak Siaya. Anaja Siaya makara kada kawuono katiko lian. Adhi dala. Ingene sieta lo mage. Koro be but what I know manya be no idu chenge mara office. In fact that's what I said. But they in the office. Because number one, nyalo bedo ni true or en gi bad blood gi japiny. Ko wa siasa. Number two, be nyalo bedo ni ngato no plant. Mana what are some possibilities? Mana ba esa ke jongo ngene koro do be we mane bro di chunge. To gemdo uti candidate. Koro samoro ngeni siasa eni bujidi mangato yudo tiyo go maber. Kichiwinjo ka mheshimiwa Atandi wacha maler. Ni ombaka no se women rep. To ok ngeni macha be was all the wrong statement. Iwe gi moro na kata miru. Masha ni kacha the sickness vacant. Na be vacant no se na election. Por ene women rep masia. Correct. So allocation te por biro mana meno por control. Koro mo ka sauru ma koro vunju bungi kore ko weyo. As we speak, kidwaro kumoro ma musana gimene ombaka pod en kanyo. Mheshimiwa, that aside, ukawo jo nyithiwa gi pikipiki ni, karungni, gi pelni nungo gi, utero e airport, udino go ndara ma airport, udino ne jo ma jo ODM, urodho, unego jo boda boda, nikech ang'o? What is happening? Asing'ise ni ka achako ka. Ni ese pinjo na paro. No siasa mar organism wawerego. Mondo usota sera ne kasa am gijogi kata ka gijandina wuotho go gitira kata ka dhi function wachop mos ngado be kabiro kumange ubire mos to juwo to do wach ma samo wach ma kasa orumo to samu tingi joge to dhi to ado tingi joge to dhi to pinyo be kwe ingene ko chako timo sasa mar boundary kata zoning in politics ningane kikichup kama wani de kanyo do gens mone baba mono kelo kada ngode ketho baba no kelo gains mang'eny ma secha ka wacho ni baba no kelo gains mar speech of and freedom of expression, freedom of association, freedom of the rest. Jogi ngado biebe usera ne yo winje ke jibo winje yo winje ubende usmaru yo winju ojo pinyo make decision. Correct. Ke ko kela anaki wan wawege kisumbwaka tisengi moseneno luwanyi kisumuka ki moseneno ining'eyo. Okwanyal kila anaki moro mwana wakelo wawegi jo kisumuka kelo wegi. Kora ko jotendo jotelo wetenwa abe an one ben wago sasa masoba. Let us compete with the ideologies and mopogre kiko kete personal okoro rach kech senyanya pinga do thoka ka ro nyathi ng'an bana mnotho maja bora ja to ko family na yiwa. True. No ko do Kisumu bateka. Yes, do ngena na ka jaluo adwa. The same guy manone ig Nairobi be jaluo. So jogi kanya ka karango mheshimiwa. Ko wana manyaka wa bring our house in order. Ni enough is enough. Kangado disagree ga doyo. Odhi wacha gire not kedi kucha. Utiek. Adobe wach mare tiek. Kiko kendi boundary. Ibana jo kaporo example jo kaneka kala airport babe. Ang'o na timbre. Kwendo loro airport. No. Dong ni wega wacho wacho giro gidhi magdhi. Usiasa ne muno kwa land. Quran goyo ngato timango analysis ma peaceful. I think that's the way to go. Then maybe jomoko nyalo paro ni to koriko chama ipingo chama. What do you think? Ka en lando kuen mondo wabed gi kuen pingo chama. Ni mane gima jo chama salamo ni koro waluonga joka wadhiro. Gima wacho ni chama ina chia. To chama dwaro ji. Ingeni chama is ODM. To wan gi weg chama mag ni jopiny.
Koro kene idhi kode kendi ma jopiny we chien ka. Donge koro bende idhi katho chamani. Kik wariemb ng'ato. Iwacho ni gather all scatter none. Mane obedo agenda go. Yes. Nyakromogi mani luongo ni Mheshimiwa Sami Onyango, jadu Brunero matin mano ma Railways Ward mabende ni wambeko go okinyi ni rima kit kod maendi nikech saa madima wawang'wa weche ng'eny saa madibed matin ojende wacho gande kamano to bende pile giwacho ni mapema ndio best Nyakoromo Gajwang'. Ang'eyo ni gin giliel mabende wabi wadwa ni mondo mi wadhi ten tich abich be en tich abich Mheshimiwa. Yes. And street lights kata street light tiyo traffic light Kisumo. Manjo kelgi. Obago. But gima ero jowa. No, kendo I know your discipline, kendo they are learning. Jokulura lura. Don't okluor. Mano is learning. Kali ro ka jo pikipiki jango kendo ji rito manyaka nyako yao. Koro gimoro da awacho ni mora en learning. Okay. It's a process. Kaka walano. Odhi beda jo unorwake kabisa. Kabisa. No mino ka giluo sheria. Gilurite kama ka green poko mako. Yana go wangsan gi adjust one. Round about maximum voice ni. Maximum voice ga. Gine time gine gikichiwo gine matin ahinya. No, I'm feeling ni keto minutes second mang'eny. Matin. Kabisa. Gina nido kapo gichopo nesh. Okay, so what I mean, this waiting one mang'eny. Waiting one ng'eny to mama kori mi go ahead. Aola minute. Tin. Ma oyidi diere. Oyidi kaka po gichopo jane kechikajo penge be guonye jini wadhi. Jaki kwamo kendo watu ber. Koro wabi waneno goro sidi kara koro bedo yero padia. Ajua jopiny iwinjo wanyo kama Mheshimiwa Sami wacho kaka gikwenyre kod traffic lights e boma ma Kisumo kendo wacho ni en gima ber. To wacho ni oganda jo Kisumo some mos. Kendo patience ge mamora. Mor kabisa. Anya pani gi luoro ma. Ana patient kabisa kendo in fact gima jo Kisumo bedo patient en street light. Very patient. Kendo girito. Kendo gionge gi haraka. Kendo gazani in fact gitaka go buti maber. Dokada police koro kubede roundabout. But somebody had to monitor it. Ichini ni jawabe kose fwenyo ni gini beniani ya kanyo. But somebody had to monitor it then. Because monitor it. But so far you say set your mabere. Then apparently it was a good idea according to Anne. Then maintenance emakora timne. Mano tu. Ntie mar Kisumu boys roundabout, mantiere Patels, di mantiere Kondele nyoket moro. To ma Kondele cha winjo ni more complicated. Awinjo ni okoyot ka ingini Kondele roundabout ya duong. Koro en gi mokom dire ka. Koro momiyo bedo complicated. Wabo lan. Kala divino boga redi chiele. No kazana no ki improve. No atimo testing most daga sani koro. Wadi mana nyinga. Sani koro no kada ko kene divino neno TV maduong. So jana yatin. Exactly. Koro wabo lan mos. Oteni ne jo Railways Ward ka watieko gi jo Kisumu County. Otena ne jo Railways Kisumu County ne wabedi gi kwe. Wayie accommodate different opinion make ji. Then at the end of the day, your opinion will decide ni ngamagira from MCA, women rep, governor, MP. Ten kijimange MC nyakabedo na jari Louis. MP nyakabeja Central. Governor nyakabeja Kisumu. Women rep nyakabeja Kisumu ka. Sita benya kamana ka. Koro wajoka nga wala rango. Mano wabeda da kwe mane gino kana jo Railways what type. Wabeda gi kwe. Jomodo thuolo ra lelian. To maintain kwe. Erokamano. Un jokanyana mabende nubedo kodwa nyaka ne wachak twagni eri nyaka wachop e thuolo maket kod maendi okawo yweyo machok waduogo kanyo bang' nyiro machok mondo walung bathe mabende odong'. Ne wantie kanyo koda Mheshimiwa Sami Onyango MCA no ero mano ma Railways Ward luongo ni SGR boma ni maduong' ma Kisumo kane wang'iyo lwasi mar siasa e county ni eri ma Kisumo kanyakla gola wechigo eko mag arita kwe. Wakawo yweyo machok Nyakoromo Gajwang' waduogo walungo bathe go eko modong'. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon
kaachiel kod miel motimo Cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together.
enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia.